Riwruok Jodongo Samburu osingo mar chako chenro mar chudo ne anyuola mar oloibon ledama mar dhod Samburu manolal kuom thuolo mar higni 93. Oloibon ledama wachore nomaki kendo dinne kod sirikal mar piny Ingresa higa mar 1933. Bende wachore ni oloibon ne en jal mane ni kod teko mathoth mopogore kendo ne miyo buok tend jowagunda. Higa mar 1946 ledama wachore ni ne odine apisi jowagunda makwali ikine mane gichwalo seyo ne tend jowagunda kama wachore nowito ngimane. Nyaka sani anyuola mare pod temo manyo ringre ka jodongo mag Samburu chako chenro mar chudo ne anyuola no. Watashikana na sisi kwa hii mkondo mpaka tumalize shida ya mambo yale ambayo ilisababisha mzee kuchukuliwa. Vile watakuja kutoa apology kwa jamii ya Samburu na familia na hata compensation ya mzee wa ledama. The council recognizes the importance of the Oloiboni ledama institution and resolves to strengthen its role in promoting cultural leadership, unity, peace, and the preservation of Samburu traditions. The elders received the letter from the British government through the High Commission apologizing and compensation once the agreement is reached until we arrive at a reconciliation.